Kapod wan mane dongruok achiel ni ini Nyakach. Yeah. Ang'o medang wach ni setimo ne Jo-Nyakach madikwan. Nikech ang'eni chenro maruto mako kaunti ngima lakini ka koro kamiya ai wuon. Trevor, I'm deputy governor mar county ma Kisumu. Apani mano is important. And ing'eyo ni governor ma Kisumu en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Dongruok mora mora matimore professor manoketa ng'o e manifesto. En gi team. And I'm the first team member mar Professor Peter Anyang' Nyong'o. Omiyo gik mosetimore Nyakach ok inyalo attribute gi ne Dr. Owili, to inyalo attribute gi ne Professor Peter Anyang' Nyong'o. Apani mane mwagine. But mokwongo bende mondo mi awach ni gima duong' ahinya ma deputy governor go bende timo en ni okelo gima iluongo ni an enabling environment, okay, for the governor to deliver, okay. And nisa no kondi kata mana koso wach kuonde mang'eny ni asemiyo governor the necessary support mondo mi deliver. Koro wach ma Nyakach. Ang'isi wach mar Sigoti water project ma is worth 67 million ongoing, okay. We are in the second phase now, okay. Mano timore. Awachi ni wach mar Sigoti. No, not Sigoti, sorry. Paponditi. Yeah. Maternity theater. And we are going to have 2 theaters there. One for maternity cases and the other one for general surgical cases, okay? And of course, award. Makanya minosegine to gina kama gibede, okay? Nyo wakete bende incinerator kanyo. Madi konyo wa in managing medical waste. Mo wuok Nyakach to wuok Nyando to wuok Moroni. Mana ni Nyakach kanyo. Nyakach kanyo ndalo mohungire na ora. Okay, ma dia wuoyo gi jo Living Water International. Part of the pesa magimiyo waketo is a shilling to shilling agreement in Sigoti Water Project. To gikao Southeast Nyakach, gikao Southwest Nyakach, gikao West Nyakach as a program center. Okay, mangiso ni gibiro bedo kanyo for the next 5 years kagi kunyo pige ne skunde ne kanise ne communities. And they are doing that even as we speak. And in praise Mali Mogese kunyo kisa mang'eny, in fact more than 20. Most of them are equipped, yeah, like Obora Water Project, Mani Southwest Nyakach, okay. Omiyomano bigimwana no kanyo in 5 years, jomadi bedo manyalo yudo pi maler, okay, Nyakach kanyo bedo jimang'eny kabisa. Tada ni mondo be ang'isi bende gimoro kae nikech ji ok ong'eyo samoro no kuwuoga mang'eny. Wan watimo mana tich, wachapo mana ng'owa, mana job, okay. Ineno wach mar the trauma center. Mabende county will now need to agree give the Nyabondo mission also mondo miyo team. Then initiative then mar Nyabondo Mission Hospital to the medical school in Maseno, okay? That hospital everywhere, okay, anywhere. Ndalogo pota donje piny owacho, okay? To ing'e ni gik matimore e weche mag thieth, health is evolved, okay? Omiyo the level 5 facility ma the trauma center in Nyabondo, okay? The county is taking full responsibility. Kanyakla gi the mission hospital mondo mi accidents matimore, okay? Ka iwuok Kisii e yo madhi nyaka Ahero no, kata kiwuok e yo mamwalo cha, wabed gi thuolo maber. Ng'ati nyalo tel Paponditi, ng'ati nyalo kel Nyabondo, ng'ati nyalo kel ang'o Kisumu, complete with ambulance mabe osechiw. Okay, omiyo gik mang'eny ahinya mangiro sime Nyakach. In every ward, by the way, iloso yore. Ang'eni wali penyan to Bija Road, Leonard. No ngisane kanche na penjo. Well, first of all, thank you very much. It is rare mondo yud joma bende nyalo tiyo gi mondo giwegi mondo mi otim gimoro ma jopiny nyalo yudo ang'owa, yudie konyruok. Omiyo kanyo bende ikonya ang'owa, piny owacho. Ok piny owacho mar county kende, ikonyo bende nyaka piny owacho mar national government nikech en responsibility ma is shared. In West Nyakach ward kanyo nitie ndeche ma county gero, okay? To nikech ne waparo ni in the coming budget ma kata machielo cha kwa timo public participation to ber ka bende waketo pesa mondo mi okony bero yo ma ini wuon itimade ni miyo jodalawa Nyakach, okay? To kopogore gi mano, wan gi water projects ka aina manche na dhine no Southwest Nyakach. Wan gi osiptande moseger. Kamoro ni Kandaria. Kamano nyuole mamawa. Ndalo moko chon. Iluongo ni Kogola Jiwenge. Chieng' mar botere kuro. Ing'e gimomiyo, ne pok gineno osiptal kanyo. Ne gidhi mana cho Sigoti gi idho got. You can imagine ni kituo kata ka in kod ich. Ti idho got ang'ogo remo. Kidhi osiptal Sigoti. Nyo wasegero ni osiptal kanye Michura. Michura kanye ne ok nyal dhi gi mitoka at all. Okay? Nyo wasegero Michura access road. Okay?
Yeah, Michura Dispensary Access Road. Nikech chik wacho ni kigero project to be nyaka make sure ni ji nigi way maginya chopo in that project. Okay. Yeah. Koro adwani wadonja ne weche mag